Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Penj laktar odiechieng' ma kawuono kelo ni kod CIC Group. Ngima ni en mwandu ni. E kambi mar okumba mar CIC, wan gi yie ni okang' mora mora mar ngima ni dwaro thieth makare. Ne in kod anyuola mari, kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani. Koweke chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth minindo e od thieth. Klinik mag mine mapek, thieth mag lak, wang', nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ni yudo masira maonge chudo mora mora. To en sir marom nade manyalo romo siling milion achiel. Ne jowa ma higi oseniang', kata higni 60 kadhi nyime wadeno ni seniors. Chenro mag Seniors Mediplan dhi bedo jakori e higni mag aheri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche motimo tama kama oting'o nyaka riti pacho e kinde ma weche tek e kit ngimani. Ka in jakanyo mar riwruok mar Saga, wanyalo dendo ni Sako, CIC Copcare Medical Cover emowinjore kodi kod familia mari. Kadi mar CIC tiyo e ute thieth manyalo romo 1,500 pacho ka a. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kiki we weche mag thieth yudi apoya, rit ngimani, gi ngima nyithindi, kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Mondo mi yud ler mathoth weche mag okumba mag CIC, inyalo oro ote machuok gi wach mar medical cover e namba ma en 224771. E kambi mar CIC wawacho to watimo. Kamora mora ma intiere machiegni e penj laktar. Gin weche makare, gin weche mabeyo mokalo nyaka wane kaka wanyalo rito ngima wa e okang' kokang'. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari wanitiere studio ka. Yene mondo mi amiye thuolo onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye, olonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar. Amor Ruth, ndalo mang'eny. Ndalo mathoth daktari, machiegni. Karibu, asante sana. Ani longan Dr. Priska Nyango Mungla, anya Lego Calcada, sani wadak Siaya Karapul. Alonye weche sukari gi mwawacho gani endocrine magin weche hormones be. Amor mokalo mar bedo kodi wagoe mbaka kotenore kod weche mag tuo mar sukari kata diabetes mabendo osekelo chandruok mang'eny mokalo. Kane waiko chenro ni nayudo simbe mokari adek ka wayudo chandruok mang'eny ma oganda nitiere godo mar tuo mar sukari. Moro kapok wadonjo matut ahinya, mulnwa mana ni tuo mar sukari en ang'o? Koro kaka wasepuonjre ding'eny, tuo ma sukari en tuo mabiro mos, en tuo ma yudi ka kipimo sukari to sukari nini malo. To kwa wachon sukari nini malo en kipime sa asaya tibo yudo kokalo 11 or jok moko kopime gokinyi kapok gichamo gimoro to giyudre kokalo 7. Or nitie seche moko ma kidhi suptal mitimo ni mowacho ni wellness check tinya yudo kotim sukari ma dweche 3 to kalo 6.5 waluongo ni HbA1c. Koro kiyudri gi mago gi ranyis mege sukari to ranyis mege sukari ng'eny, iyudo ni seche moko gimoteri e suptal ni modho pi mang'eny, idhi oko matin mang'eny, kilo ni neno kalal kokitimo gimoro kaka wacho no kitimo exercise or kata diet, or yudri ki ol matin, joma mine seche moko yudren gin gi tuoche mwaluongo ni yeast infection mang'eny, or seche moko tuo moteri e suptal en gimoro kaka pneumonia or jok moko yudo heart attack, kipimo to yudo ni sukari ni malo. Nikech isebedo kipuonjo wach mar tuo sukari mang'eny Dr. Priska kendo adwokero kamano makende. Kawuna dwani mondo wakawe kona moro matin wang'i complications kata chandruoge tuoche kata chiedh nade mag tuo mar sukari. Seche mwacho ni achiedh nade kata complications mag tuo mar sukari, wantiere kod gikoso? Wantiego. Koro lure, kwa wacho ni kaka puonjo ga ji nitie
aina mopogre ma sukari. Mwawacho ga ni type 1, ma waneno mainly e nyithindo, gi jok moko ma maybe gin gi higni 35 kadhi mbele. Koro kiyudri gi type 1 diabetes, nikech gima timre en ni pancreas nie mok gol ni insulin moromo. Koro mago gin joma by the time ma tuo gi oyudre to gionge complications mang'eny. Koro gin ng'ama kichiedho maber to koro complications gi nya chako donjo ka higni 5 or kata 10 osechopo. Koro kichiedho gi maber to gin ka kichiedho gi mainly en joma chuore gi insulin gibo bedo sawa. Kwa ng'iyo koni mwaluongo ni type 2 diabetes, magi gin joma koro gin joma dongo matin, higni kokalo 85 men 45 years. Gin by the time miyudo gi tuo ma sukari, gisebet gi period ma sukari gin malo to gikia. Mwawacho ni pre-diabetes, mano ka diabetes poko yudre. To nyabedo kata higni 5 kata higni moko 10. Koro by the time miyudo gi tuo ma diabetes, moko ntie mibo yudo ni complications osechako donjo. Koro ka daktari ni onyisi ni gi type 2 diabetes, okobichako yen immediately, ibodon podobo teri ni tim tests moko mondo ng'i ni organs boke del chal nadi. To tests monya orien mondo ng'i wang', mondo teri ng'i heart ni kaka ntie, mondo ng'i kidneys, seche moko be teri mondo pimni ni mo del chal rom nadi. Kalure gi kaki yudo kaka kantie any complications osechopo kakori ipango chieth maber. Nyakwara Mugejuang, mana kaka iwinjo Dr. Priska owacheno en complications kata chiedh nade mag tuo mar sukari. Nitiere kidienje mokelo ma bende wasebedo kwa wache chenro ni gin types 2 mag diabetes, type 1 kachiel kod type 2. Daktari opimonwa maber ni type 1 thothne yudo jomage, type 2 thothne yudo jomage, to ranyisi bende thothne tuo mar sukari nyisoga. Gima wacho ga chenro mar penj laktar ka ani kinde ka kinde kiyudo thuolo to tema mondo mi iwuoth machiegni kod laktar mondo mi iyud kaka inyalo konyori. Achiedh nade mag tuo sukari, complications. Poto ni daktari osechich ni intiere kod type 2 diabetes. Tibro teri mondo mi otimni tests mopogore opogore. Daktari opimonwa kata ni kuom ranyisi idhi ng'iyani wengeni, idhi ng'iyani kaka dundoni, gwecho, idhi ng'i gik mang'eny mokalo e dendi. Daktari kanyo emane intiere. Wangi gimomiyo nyaka tim tests gi duto te. Koringen test go nyaka tim duto te mondo ing'e ni sama jatuo ni iyude ken gi complications kose ko onge go. To kata kiyudo ken gi complications, iyude ne gi complications adi. Nikech tinde berne ni yen gi technology o improve ahinya. Koro complications kose yudi to watudre gi daktache mopogre. Wawach na yudo ni wang'ie mantie gi tatizo matin. Koro abondiko ni yath to be abo orie daktari ma wang' mondo ng'i to ntie yen or procedures magitime wang' mondo kikibed iwacho nango kikibed muofu mondo wang'i kik kethre. Kwa yudo ne adundo the same thing, kwa yudo ne kidneys aito betinde ntie yen mang'eny makoro wabondiko mawacho ni bo protect organs go mondo kik kethre ahinya. Mondo kori delay, nikech sama chiedhi adwan kikiyud complications, to kata ka complications nitie to wachor gie mabor matin. Tingen kichoro gi mabor tikonyo ng'ato e ngimane, nikech wawuondre ng'ama do dhi dialysis koro ok dhi dialysis nikech bech dialysis ni malo, koro be ikonye gi pesa matin odongo. To gima important mwawacho ga ni reduce en mwawacho ni tho mapiyo or mwawacho ni premature death. Dr. Priska, pimno mana matin nono ni kisech mwacho complications gi. Wantiere kod kidienje adi mag complications. Enena gimora achiel mwacho ni complications kata chiedh nade mag tuo mar sukari, koso gibiro e categories kata classes. Koro gibiro mainly categories 2. Mwawacho ni acute complications, magi gin manya timre haraka, manya kata buogi to nigi a lot of watch nango emergency manyaka chiedh mapiyo. Aito ntie moko mwacho ni chronic complications. Chronic gin mabiro mos to gibudho to giyware endalo kata higni mang'eny. Koro kwa ng'iyo mwawacho na acute gi, magi mainly seche moko wanya yude joman gi type 1 diabetes or kata joma tiyo gi yen moko kaka insulin.
To ka complications mwanene acute gi en mowacho ni hypoglycemia, manyiso ni sukari ni dok piny ahinya. To sukari ni ka dok piny en kech kawaida sukari onego bed between 4 gi 7. Koro kidhi below 4 tichako yudo ranyis mopogre. To ranyis gi seche moko en ni boneno ka ng'ato chal motetni, en gi luya mang'eny, ochako bedo no chal ng'ama en confused, owacho ni weche makata okiwinj maber. Moko seche moko inyayudo koseluar piny, gichako slowly dhiye wacho ni koma, manyiso ni wiye slowly weye. To kiyudo ng'ama sukari ne ni piny, en miye gimoro haraka man gi sukari. Nyabedo soda, nyabedo juice, nyabedo glucose, nyabedo honey, nyabedo sweet. Gik mowacho gan kawaida ng'ama nigi tuo ma sukari kik tigo. Mar ariyo, gintie complication mwaluongo ni DKA or iluonge ni diabetes ketoacidosis. Wamake gi kanyo Dr. Priska. Aya. Achiel kuom midhierni kata chiedh nade ma ng'ato nyalo bedo godo en ka sukari odhi piny ahinya. Ma en achiel kuom midhierni manyalo biro ka pono nono dhi piny mapiyo piyo. Dr. Priska wacho ni nyaka ket gimoro kuome ma ang' nomiye sukari mapiyo piyo, nikech ka pono nono sukari odhi piny ahinya to nitiere chandruok manyalo bedo. Kik idhi mabor, kik isudi. Wakaw yueyo matin mokalo kaeto waduogo wadhi nyime kod twagni. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811 447 hash to get Nakupenda Mpenzi. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Kapak Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yiem sachaga. Ibiro utenda kama ndichaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kijoki. Waluong ne polis. Yes, ayuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mogi TV. Kidwa yawo duka, gima nyaka ikwong ing'i en location. Aluora man kanyo no, bende dhano nitie. Nitie gima ine lal. Ang'o miyo timre ka ng'ama wiye rach? Naketo node mag 500 kae, okayud kata chiel. Oe mar. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa.
Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Negin sigendni lakini aningene samini bazuma ze najichwadi tu yeseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan japomo nyargi koro nobi mo maya olega. Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich saa 2 okinyi kik bai. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne en jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. ne won Prince Raj ang'o momiyo okidwa yie E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo achiedh nade mikelo kod tuo mar sukari. Wantiere kod Dr. Priska e studio ka onyiso wakacha ni kaponono ni nyalo fweny achiedh nade gi chon to nitiere gigo minyalo geng' kata nitiere chandruoge ma inyalo geng' kapok ochopo kama koro obedo achiedh nade. Kuom ranyisi nawinjo komulo wach mar dialysis inyalo geng' kaponono no fweny achiedh nade gi chon. Kanyo mane wantiere daktari wadhi nyime. Koro ne wawacho complications moko mabiro piyo mwaluongo na acute wacho ka sukari odhi piny. Moro kendo mawa en ga very important iluongo ni diabetes ketoacidosis or DKA. Wanene ahinya e joman gi type 1 diabetes or joma dongo ma yudren seche moko tiyo gi insulin. To ma en ga tuo moro ma seche moko ng'eyo kiot lakini nyaneno ka nyathini ol or ong'ok or ochal ng'ama yuago ni iye be rame ahinya or seche moko yuda jin mane ranyisi mokwongo tido nen ng'ama kata fahamu ne orumo. To chieth ahinya en ni ipimo sukari but mane en jatuo midwa tere suptal piyo nikech mondo chiedhe maber to nyako bed admitted moko seche moko yudo ka gibedo admitted ICU or kata HDU mondo mi omed gi pi aito be omigi insulin.
En gima yot kikibuog nikech kiwinjo ng'ato ni ICU HDU to koriwe en weche critical ahinya eman kanye mantie ga machines mabeyo minya tigo mondo olugi maber. Gin jomoko chiedh kuma ber to ok gibudh ga subtal ahinya ido kata ndala dek or wik achiel gi bete subtal to giwuok. En manan king'iyo ni bete subtal ICU kibed ICU kata ndala dek or ndala ng'wen tiyudri ni mano en gima pek ahinya e mfuk ng'ato. Kore gin mawacho ga ni kin gi tuo ma sukari type 1 or ondik ni insulin temiti gi insulin ni maber nikech most of the time especially nyithindo tuo no yudo gi nikech seche moko gichuore insulin maber moromo or kata seche moko gichuore matin. Mano gin acute complications gin ranyisi kata achiedh nade mabiro piyo piyo. Wang'ene chronic daktari. Koro ng'en chronic ema koro nigi weche mang'eny nikech chronic biro mos tinya nen gi e both joma nigi type 1 gi type 2 diabetes. Remember na nyiso un type 1 gibiro bang'e kochopo kisekalo higni 5 misebet gi tuo e kaseche moko wachako manyo gi but kin ng'ama oyudre gi type 2 diabetes to wabo chako manyo gi sama tuo oyudre koro kineno ko orni tests moko kikibed gi wasiwasi. Nitie picha moro mane wan go mbele maber ma wan go mokwongo cha nikech complications ma diabetes nya yudi kamora mora kochakre wi nyaka piny etiendi. To king'iyo maber en ni wi malo kanyo ema ginya yudo gik moko ka stroke manya bedo ni nitie stroke mwawacho ni remo ok rom maber picha ni ber kabisa. Koro kwang'iyo e wi ka en ubongo to inya yudo stroke or jok moko mwacho kata psychological issues makoro gin gi tuoche ka depression ma en mental issues. Aito kibire wang' gibo yudre gi gik moko ka wacho ni retinopathy or glaucoma or seche moko cataracts. Cataracts en moro ma seche moko king'i ng'ato e wang' ing'en wan gi kiyo ma wang' tineno ka kiyo ne ma wang' no neno nen white koro mano nyiso ni kiyo ne ma wang' ok nen maber koro ginya yudre gi cataracts or jok moko ko beta moko ng'i tiyudo gibedo muofu makoro ok ginen ahinya to mano kinyal reverse. Moko mawacho mambele ka iyudo ni kidhir daktari ma wang' chon to nitie kaka inya konyi. Aito kibiro e dhok e gums ibo yudo ni gums gi leke gi yudo infection piyo lek ni yiengni maseche moko lak ng'at yudo ka wuok or seche moko kata ka girudo lak gi to nikech gums go gin loose seche moko yudo ni remo wuok. Aito kwa biro e adundo ka emwa yudre jomanya yudo mwacho ni heart attack or seche moko heart bedo maduong'. Ko bedo maduong' to koro kata kogoyo otemo goyo remo to ok go maber aito mago moyudo ni heart failure. To heart failure kore mi jok moko mineno madendgi koro kuoto opong'o pi. Kwa ng'iye liver oken ga direct lakini liver en gan kech joma nigi diabetes be dendgi ng'eny dendgi opong'o mo aiti boyudo ni morno be bodhi to dhi e liver to gibedo gi gimwa luongo ni fatty liver e chuny to fatty liver no koweko kochiedh to liver ginya fail mwawacho nen liver cirrhosis. Aito kwa ng'iyo kidneys mainly ena ni giboyudo kidney failure manyiso ni kidney ni koro ok ti maber ok koro kinyal golo chilo mane del koro nyaka timni dialysis. To kidney failure ka adwa ni wang'e no kichiewa kawuono to ni kidneys gi ok ti maber en gima biro mos. To kaka daktari nyang'e ni kidney ni ok ti maber nitie tests magitimo e remo gi oko matin ma kopim to ginya neno ni kidneys chako bedo gi chandruok matin tiyorie daktari ma kidney mondo opangi maber. Kwa ng'iyo piny ka mocho ni genitals ji ok wuoga ahinya e magi but gin ga pod gin gi very important nikech especially e joma chuo to yudre gi gimwa wacho ni erectile dysfunction manyiso nok ginyal timo tije gi mege bedroom maber to mano be wanene joma mine. To joma mine be seche moko yudre gi recurrent yeast infections monyisi ni piny kanyo en gi discharge mawuok mang'eny moro marachar machal chak to seche moko be winjo ka kanyo ile dwano guonya ahinya especially ka nikech immunity ni piny koro mag del ni piny. Aito of course
Iluongo nang'o? Skin. pien del, Pien del. Koro e pien del ka, gima important en ni seche moko koro nitie jok moko manya yudre ni giyudo kidonda, kiseyudo kidonda ok chang maber kwa dok go nyaka piny e tielo, nikech seche moko sensation mar tielo dok piny. Koro inya yudo kata ni kituomo tiendi or sumal moro chuoyi, ok iwinj kata lit, ok iwinj kata rem, koro ok ing'eyo. Or jok moko ng'ada koke gi marach, nge jok moko man gi wacho ingrown ma koki donjo iye. Aiti yudri gi infection koriure ni remo kuoth maber e tiel, to mage jok moko ma seche moko ido ka tielo otho, ma koro nyaka dhi ing'ado tiel achiel. Seche moko kata nena ni ing'ado toes matindo tindo, or moko idon tielo ng'ad piny ka or kata malo ka, koro ng'ato ok nyal wuotho maber. Gin achiedh nade midhierni mag tuo mar sukari? Iwinjo kaka Dr. Priska olero ni midhierni gi gidhi chako e wi nyaka e tiendi piny, ma koko ng'igi maber to nyalo kelo ni chandruok. Tiere wach madwa ni mondo mi aparni ondik nyaka muma ni parne gi uru kata ging'eyo. Adwa na pari ni penj laktari kelo ni kod CIC Group. Ngimani ene mwandu ni e kambi mar okumba mar CIC wan gi yie ni okang' mora mora mar ngimani dwaro thieth makare. Ne in kod anyuola mari, kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro mi okumba mochwiny mar rito ngimani. Kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho, kata thieth ma inindo e od thieth, klinik mag joma mine mapek, thieth mag lak, mag wang', nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ne yudo masira maonge chudo mora mora manyalo romo siling $1,000,000. Ne jowa ma higi oseniang', higni 60 kadhi nyime, kama bende thoth ne wayudoga e chandruoge mang'eny mopogore opogore kaka ma wawuoye odiechieng' ma kawuono. Chenro mar Seniors Mediplan dhi bedo jakori e higni mag aeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche motimo tama, kama oting'o nyaka riti pacho e kinde ma weche moko bende nyalo maki. Ponono ni in jakanyo mar riwruog Saga kata Sako, CIC Copcare Medical Cover emowinjore kodi kod familia mari. Kadi mar CIC gimaber kode ni otiyo e ute thieth manyalo romo 1,500 pacho ka. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya, rit ngimani gi ngima nyithindi kochakore odiechieng' ma kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Mondo mi yud okumba mar thieth ma wawuoyeni, or ote machuok kitiyo kod wach mar medical cover e namba mar 22471. Yena mondo mi anwo namba no, or ote machuok kindiko ni medical cover e namba mar 22471 e kambi mar CIC en wacho to gitimo. Wadhi nyime kod midhierni mag tuo mar sukari. Gin midhierni mabiro chakre wiyi nyaka e tiendi piny. Yienwa wakaw yoyo ka waduogo to wadhi nyime kod kidieny machielo mar chenro ni mabende okadwa no bai kata matin. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5 nights stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks,
Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wezi kuwa mshahara ambayo ilikuwa ya 2013 ni ilikuwa kubwa kuliko ile mshahara inalipwa MCA 2022. If there are too many, we did not need to have the constitution in place to have the MCAs being members of county assembly. MCAs ogoromo mar ywak ewi pek magikale to kata kamano rombgi ma KICC kawuono nobedo gi tulo. In this country, sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering. We panga mambo hii kidogo kidogo ya hapa na pale ya 2027 kura itafuatana kuruka. Sisi tuko nyuma yako, umetembea na baba, tumeona Jumamosi. Jotend ODM omedo singo siro jatend piny Kenya William Ruto ka en bendo seyo joma kwedo chenro mage. We talk to them and tell them what is required of them, what we expect them to do when writing those letters, and even assist us to come, bring the beneficiaries to court when the grants are supposed to be confirmed. Doma Migori koro chwalo tiegruok ne ruodhi kod jolupgi ing'eyo chike mag lowo mathoro kelo ywaruok. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ageno ni ndiko namba mana nyisi mar CIC cha namba en 22471 indiko ni medical cover kaiti yoronegi. Kikwi wil nyako Ramogi Ajwang ni ma abeden kidieny madaher mondo mi penje laktar penjo mora mora ma inyalo bedo godo kotenore kod midhier ni kata chiedh nade mikelo kod to mar sukari. Gimalite mogik ni onyalo rocho ngimani te. Kokelo stroke ewi, kokelo weche mag fatty liver, kokelo weche mag adundo mogwech maber, kokelo weche mag nyarogno chuno ni mondo mi ibidhi dialysis, kokelo weche e pien del, kokelo weche makata chuno ni nyaka ngad tiendi. Gin gigo ma okang'eyo kinyalo geng'a kata nyalo bedo nade. Daktari, wadhi nyime gi kanyo. Koro ingen kipenjo kinyalo geng'gi, answer in yes, nyalre, lakini mane madwaga kaka puonjo uga pile ni ng'ato onego lu kaka daktari onyise. Manyiso no negi muony yath, ingen seche moko jok moko luor ka kindiko ne yien mang'eny to bonyisi ni daktari yendi gie machal ni koro bo ketho. Inyalo yina ka wesi Eric kata wadhi nyime. Eric, hello, penj laktar. Hello. Hello. Machiegni penj laktar. An gi penjo. Dhi nyime. Penjo na ni en niya. Jaoda tiyo gi yedhe ariyo, tiyo gi Astropid to tiyo gi Lantus. To sani kidhiye e dukni mondo imany yath mar Lantus, tikoni ni it is out of stock. To ko en out of stock, to tiyo gi Lantus mar chupa. Wan gi two types of Lantus, wan gi mar pen kod mar chupa. Koro mar chupa ni is out of stock. To mondo ng'ato chak ti gi yath machielo, nek bed ni chako dok daktari to ema miye kako tiyo, to either adjustment kata duoko ne piny. Mar ariyo, mano koro penjna niya, bende ka koso yudo yath mar Lantus mar chupa, be anyalo tiyo gi Lantus mar pen? Mar ariyo, since mijaoda nigi tuo skari, koro ok omadhi gik motimo moso chai motimo skari kotiyo. Koro nanyiewo asali. Asali ni bende nitie kigo kultineno ka onge rach moro amora masali kelo ni ng'ama nitie skari. Lakini king'iyo result moduogo samoya pimre tok tiyo gi skari ama samopimre tineno ka result opogore kaka ne nitie chon kaka noti gi asali. Koro mane ma penjo ma adwa ni ukonya pinje ariyo. Erokamano nya Dr. Priska ntiere studio ka odhi duoki maber mokalo. Daktari, yath en out of stock. Kama ne wadhiye kata kama ne intiere kane pok wakawo penjono ni en nyaka ilu kaka daktari owacho. Okelo penjo adek inyalo duoke.
Koro Lantus tadier kwanza mowacho ni itiyogo e chupa no sebet ken out of stock nikech moko be ng'en gin gik moko mege supply issues lakini kako openjo no ber nikech nitie aina ariyo ma Lantus ma en insulin matiyo ni endalo masa mang'eny 24 hours koro onge tofauti between ma chupa gi ma pen en pen en nano yot tingo o yot tiyogo lakini gite girombre en man seche moko ji ohero mar chupa nikech beche be ni piny kohingo ma pen but ko yudo ma pen tanya wacho ni odhigo mbele to be mane mwanya nyiso ji nitie seche moko mantie yath minya ndikni to ka onge moloyo ni bed maonge yath afadhali dhir doctor nyis doctor ni yath mi ndiko na ni ok yudre koro watim nang'o tiboidon most of the time tie minya wilni minya bet kitiyogo kapok idhi nyime yena mondo miakaw simb Bernard Bernard halo penj laktar halo nyadimo machiegni mokna jalan monadi adwa penjo kama awuok e area ma ibete niang kendo nyithindo nyamo niang jomadongo nyamo niang kwa wingi sana diponi tuo mar sukari e niang bende nyalo kele ka diponi ng'ato tiyo kode saidi nikech awuok e area mar pidho niang kendo nyalo niang saidi nyaka gi nyithindo ma bende nyalo kelo tuo mar sukari ma bende adagise kowuok e bomba. Erokamano ahinya apani watiek kod jago mane onge kod yath kachiel ni chopo kama dogir daktari ipim ne kata wadhi ane kuom jogo matiyo gi sukari mang'eny ahinya niang oda kama ipidhe niang chamo niang mang'eny ok nyal kelo ni tuo ma sukari en mana ni gimonya timo en kichame mang'eny nikech pancreas ni magolo insulin inyamna ti ahinya mowacho ni overworking but kiriwo gik moko ten nikech ng'en tiyo jok moko manyisi gan tuo ni anyuola gi en ng'ama duong' en maybe nen mama mane pek to yudo tuo ma sukari or higni be odhi malo mang'eny mage minya don jok moko nya yudo sukari but nyamo niang kende ok nyal kelo ni tuo koro wadog chien owacho kata ni onego beni ni wacho kata ni onego beni doka ir daktari inyise ni yadhni to ema tiyoga godo to onge koro wacho ni nitiere kaka inyalo wil ni mapiyo piyo oringen moko ntie kata manyinge mopogre kaka ntiega yien mowacho ni generic ingen kampuni emokelo yien machalre but nyinge mopogre koro inya don ming'iye cha ema onge but ntie moro minya wilni koro afadhali dog mondo o wilni mondo kitiyo gi yath maber sukari ni obet within the range to bedo within the range en ni kipime sa asaya to en between 4 gi 7 kwa pimo moro mar ndalo dweche adek ma 3 months cha to in around 7 men 7% to mano nyiso one control ni ber ka control ni ber to complications dok piny but the kiyudri ni gima bor 7 ni to ka ihinge gi every 1% to risk ma complications biro almost 33%. Koro inya imagine kin 8 to risk nien 33%. Kin 10 to almost 60%. Jok moko mokasre to the higher it goes. Yena kawie simb Paul hello penj laktar Yes. Hello. Machiegni wawinji ma Paul Ajwang from Nyamande Rungu. Machiegni Paul. Ma penjo daktari. To ere kaka wanyalo ng'eyo tuo kadonjo ir ng'ato nikech bage ka tuo ng'ato develop tuo no ere kaka wanyalo ng'eyo ni ng'ane to tuo mar sukari ema en go nikech pile pile samoro waneno ma ka ng'ato samoro growth osebedo ne stroke ogoye to wan waparo apara ni mano kata sukari koro ere signs wanyalo neno ka tuo no nigi neno onyalo miyo moko wang'e mano penjo maber mokalo kawuono waneno ni ji mang'eny osebedo kwa wacho wachni kata kamano ibo mule matin ne wantiere kacha kuom penjo jawinjo wa mokwongo cha ne iseuduoke kacha ni yedhe nyalo biro gi nying mopogore opogore to konte gik mantiere yathre ne na gimoro achiel no penjo bende ni seche ma jaudi tiyo gi mor kich kata sali kanyalo paro maber bende nitiere tudruok e kind mor kich gi skari ma skari kod tuo mar skari ma diabetes ene yath
Ingen mor kich or honey en bene na gima mit tene na sukari. En mana ni seche moko en mwawacho ni traditional option as opposed to ma sukari ma ogole niang to bedo processed to kale machine. Koro gima bo timre ngite gibo miyo sukari ni dhi malo. Nikech seche moko an gi jotuo moko ma wen ka gitiyo gi mor kich to ma koro nyanya keto mang'eny. But gik moko te onego bedne in moderation. But kin gi tuo ma sukari gima ber en gani ng'en sukari ni e chachi e nyuka onegi dog ne piny. But seche moko ing'en madho chai or nyuka maonge sukari be tek. Koro kidwa ti gi mor kich ni tinya keto matin, kikiket ma kichame to mil, moro mi winja mabor. Or seche moko ntie miluongo ni sweeteners magin artificial gionge sukari mang'eny ma jok moko nya tiyogo. But ka ber to weya. Hello, penj laktar? Rokamano, an Griffith. Machiegni. Penjo ni ang'o makelo tuo sukari? Kato penj mar ariyo, erectile dysfunction inyal konye nang'o? Erokamano ahinya. Erectile dysfunction, Professor Sur. Ageno no bobiro machiegni kata kamano ni wacho ni tuo mar sukari bende nyalo kele. To wach mar ranyisi mar tuo mar sukari kaachiel kod gima nyalo kele, awinjo kubiro mang'eny mokalo mulnwago mana matin daktari. Koro parni kaka sega puonju, ranyis ma sukari opogre. Ntie ji madhi almost 30% mok bi winjo ranyis mora mora. Koro kaka ng'amo gocho mokwongo cha wacho ni iyudri e suptal in gi stroke teka sukari ni yudre, or in gi heart attack eka sukari ni yudre. Lakini joma moko bentie ga ranyis moko manyanyisi ni maybe sukari biro kato mago gin kichako modho pi mang'eny, kimodho pi mang'eny tibo dhi oko matin mang'eny, ibo yudri ni ichiemo to kilo ni lal, to ma en kilo malal to kitim exercise ok ni chamo diet moro be ma special. Kaka ng'amo gocho kendo erectile dysfunction inyayudo ni mane ranyis ni kende, or jok moko inya kata yudo ni koro complications ma wawacho ka osechopo. En gi kidonda moro e tiende, or seche moko biro ni ken joma mine gin gi infections manuore, or ng'at moko biro ni gan seche moko oneno ni wang'e ok nen maber. Tibo yudo ni ka opim to en gi sukari. To kose yudre or kin gi ranyis mora mago to mondi ng'en in gi tuo sukari ena pimo remo. Ten gima yot, giminyaga dhi e clinic, e pharmacy, jok moko ntie man gi machines e utegi, ting'en kaka ntie community health workers gibe gin gi machines manya pimi, koro pimo yot to beche be ok ni malo. Kalure gi kumidhi nya bedo 50, 50 or 100. Nakawie simb Naomi ka Naomi poko lalna wawinj penjo ma intiere godo. Naomi, hello, penj laktar? Iriyo Ruth. Ariyo maber machiegni. An gi sida. Wawinji? Ato ge bata ta winjo ka do chunya wang kabisa ka ng'en tuo sukari ne machanda. Koro poka ge siptal watin na ai. To duoko noko yud maber, koro akiane sida mar sukari ne machanda, koro wang sana. Dr. Priska? Mano ing'eno oko nyiso wa mang'eny gik mowacho ni duoko yud to ok ber. Ok oyud maber. Ok oyud maber, mano ing'eyo nok yot. Lakini kadho chunye wang' ahinya, mano usually inyayudo ni en joma nigi heartburn, acidity, but ka in ng'ama osebet gi tuo ma sukari ndalo mang'eny, kibiro gi ni dho chunyi wang' or iwinjo ni ntie tightness moro e chest, but mage joma seche moko idwa ni mondo dhi ong'i gin adundo gi tiyo nade, nikech mago seche moko inyaga yudo ne e first signs ma heart attack or heart attack mabiro. But mare ni ng'eyo sani tek, but anyam na wacho ni maybe en leny, but kaito bende kapo nono ni nyalore to iwuotho machiegni gi laktar, nikech kiwacho ni tho abath kaachiel kod gik ma wang'o kori mang'eny go, mano dwaro laktar matimo nonro mang'eny, nikech kidhi mopimi e siptal niko kiyudo machielo nyalo dhi e siptal machielo ni nyaka bedi nitiere chandruok emomiyo mago timore kaka timore no. Yeno waka usimbwa mogik. Hello, penj laktar? Yes, apenjo niya. An gi tuo mar sukari. Iluonga ni Erastus Mikula. Machiegni Erastus.
ane metformin 850. Mana muonyo diri, amuonyo gokinyi to amuonyo godhiambo. Kae to amuonyo glibenclamide be. Glibenclamide amuonyo dichiero. To samoro awinjo ka dundo na gwicho matek kabisa, to samoro to bende abera. To kata dhi osiptal to kitima to ok nyisa gima tima. What is happening? Erokamano ahinya Erastus. Iwinje malera? Koro ing'en mago gin seche moko. Ing'en kata ka ng'ato nigi tuo ma sukari, seche moko inya yudri ni be wanana gi weche moko mang'eny matimre, ma seche moko wawacho ni stress. Koro inya yudo ni ng'ato odhi kaka Erastus owacho no owinjo ka seche moko adundo ne gwecho ahinya, but kodhi to pim to onge gimoro. Koro mage ma seche moko be koro wachako ng'iyo ni in gi stress, in gi gima waluongo ni anxiety, weche moko mang'eny. Kech inya yudo ni ng'ato tuo yes, but en gi stress moko mang'eny. But amor ni kano winjo kamano to no dhi suptal chon mondo ng'i. Afadhali ong'i tin sawa than ibet ot to kongi to karantie complications moko mabiro. Gimomora kata gima daher mondo mi oganda wa omak motegno kotenore kod chenro nikech aneno ka sa omaya wang'a en ni kiluori gi thieth to moro wanyalo geng'o complications gi nikech ok ang'eyo ka complications gi bende nyalo biro mang'eny. Samoro intiere kod stroke, intiere kod adundo marach, intiere kod kidney, ginyalo nywandore tedichiel bende. Nitie jok moko miyudo gi te. Orinya yudo ng'ato nga achiel, ng'ato gi ariyo, or jok moko be onge go. To gima duong' en lure kaka waritre. Kwa ritre maber to complications gi okwa biyudo, but kokiritri maber to complications bo yudi. Daktari wach mogik kata ote ma diher mondo mi oganda wa omaki kowuok kuom chenro wa makawuono mar midhieni kata chiedhnade mag tuo mar sukari en ang'o? Apan kawuono adwa ni wapar ni wadhi wapimre mondo wang'e ka wan gi sukari or waonge go. To joma nigo kwayo na en mondo ilu kaka daktari ni onyisi chiem maber, imuony yath maber, be itim exercise, to ko mi tests moko ni tim to be itim kiritri maber, nikech kaka inyiso ga ji pile ni ngima en mwandu to ibo bet maber. Dr. Priska, ni wacho no kacha ni nyalo thiedh complications gi sa emomayo wawang'o. Kang'eyo ni wabedo kod chenro machielo kata wabotimo nang'o nikech kapo nono ni omaki makoro tiende ni ok nyalo winjo gimoro kata ka wang'i, obwongo kelo stroke, adundo gwecho matek, kidneys ok ti maber, magi duto te inyalo thiedh nade nyakwara Ramogi Ajwang'. Kik ibed mabor kod Ramogi TV e chenro mar Penj Laktar. Dr. Priska Buduogo odiechieng' machielo to kama wawe godo ni wabro chake godo. To kapo nono ni in jagono manitiere riwruog saga kata sako, wadwa ni mondo wapar ni kambi mar CIC biro miyo okumba maber mokalo. Kapo nono ni in senior, in jahigni 60 kadhi malo, ka bende wawinjo ga ni tuoche biro ga mang'eny, tuoche mag sukari, tuoche mag mopogore opogore, ber ka intiere kod cover mar CIC. Wadendo kacha ni medical cover mar CIC. Gima duong' ni ndik namba ni kamoro kata kibiro rote ote ni bang'e, indiko ni medical cover katiere namba mar 224771. Kata kapok atieko chenro ni ndika ni medical cover katiore namba mar 224771 e kambi mar CIC en wacho gitimo. Dr. Priska, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Aninya yuda Professor Nelson Awori en Upper Hillboot Nairobi Hospital. Namba na mar simu en 0738 809172. 0738 809172. Erokamano Dr. Priska. Dongi neno ka kwatieko chenro singina ni boduogo odiechieng' machielo mondo mi wang'e ni kaka inyalo thiedhi, kaka inyalo geng' kapo nono ni kisedonjo kaka jatuo nyalo ritore mondo mi kik omed yudo hinyruok kotenore kod achiedhnade kata complications mag diabetes. Kiluonga ta boduogo. Erokamano ahinya daktari. Mana kaka iwinje no en gik ma inyalo thiedhi, gin gik minyalo geng' to bende nitiere kaka inyalo ritori. Kik we mokitudori kodwa kendo odiechieng' machielo chenro mar Penj Laktar. Ne daktari marwa erokamano mathoth, ne jogo picha mawa antiere kodgi e studio ka oting'o Ernest Gini, ne jogo mochung' ne duol erokamano ahinya Ashira, kaachiel kod director na Lindsay, ne producer na Perpetua Okoth Nyameja, erokamano mathoth. To maduong' moloyo in jahera mar chenro ni, kiko beda mbaka to watema nemo wanyalo geng'o wageng'a, nikech kato wawacho ga ni ngima iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.
Chenro makiny mar penj laktar. Koro nie viewsasa.com. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Beng'eyo ni yweyo raliet mali gi taulo nyalo kethe. Weye kama otuo mondo otuo mana kar kende. Yore mang'eny mag bik gin duto makende. Kidwa yawo duka, gima nyaka ikuong ing'i en location. Aluora man kanyo no, bende dhano nitie. Nitie gima ine lal, ang'o miyo timre ka ng'ama wiye rach? Naketo node mag 500 kae, okayud kata chiel. Oe mar. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o. Ka yeng tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo uwa. Waluong ne polisi. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch. Ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno, Manera Mugi TV.
Erokamano kuom keto Ramogi TV kaune wang' sae chenro moro mar ang'ich welo wantiere kae ndiye wadhi goyo mbaka gi jood bura ma ibiro kae saa 3 e buch jopiny. Wan gi Eddie Oketch, seneta ma Migori, to gi Mark Nyamita jaod bura ma Uriri. Wadhi go mbaka e saa 3 e buch jopiny ni to koro siasa ochomo kanye. Gidhi chung' gi jatend piny Kenya koso gidhi timo nang'o e weche mag od bura. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Janyakachi Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Magi weche manyien ma wan go. Wezi kuwa mshahara ambayo ilikuwa ya 2013 ni ilikuwa kubwa kuliko ile mshahara inalipwa MCA 2022. If there are too many, we did not need to have the constitution in place to have the MCAs being members of county assembly. MCAs obagoromo mar ywak ewi pek magikale to kata kamano rombgi ma KICC kawuono nobedo gi tulo. In this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering. Wewe panga mambo hii kidogo kidogo ya hapa na pale ya 2027 kura itafuatana kuruka. Sisi tuko nyuma yako. Umetembea na baba, tumeona Jumamosi. Jotend ODM omedo singo siro jatend piny Kenya William Ruto ka en bendo seyo joma kwedo chenro mage. We talk to them and tell them what is required of them, what we expect them to do when writing those letters, and even assist us to bring the beneficiaries to court when the grants are supposed to be confirmed. Doma Migori koro chwalo tiegruok ne ruodhi kod jolupgi e ng'eyo chike mag lowo ma thoro kelo ywaruok. Erokamano wantiere ka gi Belinda Phillips nyargi makala e mogogo mbaka kae ndiye jatend piny William Ruto koro seyo oganda jo Kenya manyiero chenro mag dongruok mosebedo kochwale gwenge mopogore pacho ka ahinya ta apaya manoyango ni biro losi chakre Isiolo nyaka Mandera ma jo Kenya osebedo ka lwere gode mbui ni otiyo mana tij mako nyinge gwenge. Ruto wacho ni sirikande oikore makare mar neno ni chenro makamano odhi nyime e yo maler. Komachielo, jakom mar ODM e kaunti ma Nairobi George Aladwa, jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch kod jotelo mamoko mag ODM omedo siro paro mar tiyo kanyachiel gi Ruto ahinya to e kinde ma josiasa temo yiero kweth ma gibiro riwore godo kaka ikruok ne yiero mabiro bang'e. Last week or the week before, I was in northern Kenya and I did announce a major road artery that will be constructed from Isiolo through Wajir all the way to Mandera. And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, you know, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering. Wewe panga mambo hii kidogo kidogo ya hapa na pale ya 2027 kura itafuatana kuruka. Sisi tuko nyuma yako. Umetembea na baba, tumeona Jumamosi, last week tumeona, na hiyo ni heshima kwa ndugu yako mkubwa. Na unapotembea ndugu yako mkubwa na mwingine anacheka, wewe cheka, na 2027 tutachekana na wewe. Na nawakumbusha wale ODM wanaongea huko kando, waongee tu, lakini sisi ODM original, Rais ni William Samoei Ruto. If there is one reason why I am associated with the president, mimi mambo ya 2027 watatupanga na baba wakisema tutafuata. Watatupanga na wale watu wanasema AU sijui nini, wakitupanga na baba 2027 hiyo tutafuata. Kwa kanini jaod bura majuja George Koimburi owethgule yoro menda maching makwane romo siling 200,000 kai geno no diching makiny obiro chope nyimdo mondo duok bura modonjne godo mar bedo gi oboke mabandia mag sumo kod ketho mamoko bende. Jaod bura no chwale do ma Kiambu okinyi makawuono kitude kod ketho mar maberio motingo tiyo go oboke penj mar nek mabandia e kindiga mar 2011 nyaka 2012 mar mbalariany mar JKUAT. Itude kod ketho auchiel mag tiyo go oboke mabandia mag sumo kod ketho mar 7 mar tamore chope do kata luonge mondo chope do. Koimburi no mako di ching manyoro kitude gi ketho mar tiyo marach kod mbui kaluwore kod weche manyo wacho
ni piny owacho notiyo gi siling bilion 13 e tayo kampen mar Raila Amolo Odinga e laro kom mar AUC. His powers under section 87 clause paragraph A and withdrew that case. He has now again, Your Honor, appeared before you under the same section again, exercising his rights to charge for the same offenses that had previously been charged. And while, Your Honor, we have no objection to our client taking plea in respect to count 1 to count 7 to count 6, our objection is in respect of the mischief being perpetuated and the abuse of power being perpetuated by the DPP by invoking section 121I of the Penal Code. Jood bura ng'wen mag Kenya Kwanza kod karan mar od bura mamalo Samuel Njoroge ochwalo bura e doho mar appeal mar kwedo ng'eto mar doho mamalo ewi kweth jood bura mathoth e od bura mamalo. E bura margi Kenya Kwanza kod od bura wacho ni ng'eto makamano dhi rocho chenro mag od bura kaka chugo committees mag od bura go. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Kenya Kwanza bende nyiso doho ni ng'eto mar joyal buche adek go nodhi ataro mar chik nikech odonjore gi tije mar od bura. Ywarok ewi kweth mathoth e od bura e kind Azimio kod Kenya Kwanza koro onyono e koredo mar doho bang' jood bura 4 mag Kenya Kwanza tero ng'ur margi e doho mar Court of Appeal mar kwedo ng'eto mar doho mamalo ewi wachno. E bura margi, jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah kod jala e kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro dwaro mondo Court of Appeal oket tenge ng'eto mar doho mamalo mane owito oko ng'eto mar spika mar od bura Moses Wetangula mane oyango Kenya Kwanza ka kweth mathoth. Kenya Kwanza kod od bura kokalo kuom okil Kamalo Kamargi Sandra Ng'anyi onyiso doho ni ng'eto mar joyal buche adek mag doho mamalo dhi rocho chenro duto mag od bura ka chuo committees mag od bura nyaka yang ni en riwruok mane man kod jood bura mathoth e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Wach makamano ne oyang kod spika mar od bura Moses Wetangula odiochieng' manyoro e kinde mane oyango ni kweth jood bura mathoth kod od bura manok pod dhi nyime kod twak ewi jokanyo mag committees go. That consultations are ongoing and will be concluded soon to allow for the reconstitution of the specified committees. I direct that awaiting the reconstitution of committees, the BPS be processed by the liaison committee. E komachielo, riwruok mar Kenya Kwanza onyiso doho mar Court of Appeal ni komiti mochung'ne tayo chenro mag od bura ok nyal chuog nyaka doho ket ler ewi wachno gino manyiso chenro duto mag od bura nyalo chung'. Mabiro kalure jokanyo mag komiti mochung'ne tayo chenro mag od bura nyaka wuogi kweth jood bura mathoth kod od bura manok gino mapok otimre nyaka sani bang' riwruok mar Azimio golo jokanyo magi o komitino bang' spika mar od bura Moses Wetangula yango Kenya Kwanza ka kweth mathoth. E ng'ur margi, Kenya Kwanza bende onyiso doho mar Court of Appeal ni okang' mar joyal buche adek mag doho mamalo wacho ni ng'eto mar Wetangula ne odhi ataro mar chik en donjore kod tije mag od bura. E komachielo, Kenya Kwanza wacho ni chike matayo duond buche mapacho kae omiyo duond buche thuolo mar loso riwruok mar siasa mag hero kendo ok nyal chungi gibedo kod riwruok mar siasa ma ok gidwar. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar MCAs mag County Assembly 47 motisi ni County Assemblies Forum koro ywak ni duol machano osach jotije sirikal orange kwayo margi mane gipedho mondo medgi osara. Ka gitimo romo margi KICC Nairobi ka MCAs bende okoni gidwaro mondo omenda mar dongruok mar ward owinjo ketie chik mondo wuog achiel kachiel e aguch migawo mar omenda. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, romo mar MCAs go kata kamano ne obedo gi tulo kawuono. E kinde romo mar riwruok mag MCAs mag counties mang'wen kod abiro midendo ni County Assembly Forum e yo machuok kaf, jotelogo owuok tung' mosuo kod duol marango osara pachoka SRC kagidwaro ni mondo medgi osara ma e lweny mag gisebedo kagego nyaka sani to pok giyudo dwoko. Hawezi kuwa mshahara ambayo ilikuwa ya 2013 ni ilikuwa kubwa kuliko ile mshahara inalipwa MCA 2022.
Haiwezekani. Tukatoka hapo tukasema ya kwamba SRC erase ituweke kwa job group. Haiwezi kuwa ati MCA huyu yuko hapa anaambiwa ya kwamba MCA na oversight the governor uweza earning $1 million na pia ako na unamlipa shilingi 86 alafu unamwambia ati aka oversight governor. Is that possible? MCS wacho ne kaloch gwenge ne ochakore e od bura mar higa mar 2013 ne gin kod osara moingo silings 200,000 gi wiye. Kata kamano gisani to gin mana kod osara mapuot ka usimbui kata odoko ni gin kod ting' mathoth kendo jodak poto kuomgi pile ka dwaro kony. Seche mane wawuok 2017 nwaweyo ka basic salary mar MCA ne en siling 245,000 basic salary ka onge allowances ne wan gi sittings 32 e dwe to sitting achiel ne en 3,900 kapok ogol tax. Kane igo kwante to onge MCA mane nyalo bedo gi pesa matin ne siling 363. Ka wabiro to wayudo ka SRC o review salary mar MCA oduoke piny kuom onene kwa siling 245 nyaka siling 86,000 basic salary mar MCA. Principals wa high school na wote wanalipwa double my money na wote wanalipwa na serikali. So why should the MCA earn less because there are too many in this country? If there are too many, we did not need to have the constitution in place to have the MCAs being members of county assembly. MCAs bende dwaro ni mondo losi chik mabiro chiwo thuolo mondo chwal ne gi omenda mag dongruok mag ward kawuok e migawo mar omenda. Bende gikone Senate mondo konygi njonyo paro mar chik moro makundo sirikal mondo migi omenda mag menyo tije tend county. We call upon the head of state and the Senate to fast track measures ensuring county assemblies financial autonomy. The issues have been raised in this forum. I may not speak on behalf of the COG, I'm not the chair or the vice chair, but I have given them the promise that when I participate in those meetings, I will speak and bring their viewpoint in those meetings. Kuna mitihani ambayo imewekwa mbele ya jumba la Senate na mimi kama seneta wa kaunti ya Nairobi nimewahakikishia haswa hili swala la kuhakikisha kwamba kuna uhuru wa kifedha wa hizi mabunge yetu ya kaunti. Romo mar MCS makaunda ladek menyo bero lwasi mar jotelogo moko ni dongruok nyaka yudre e kor gweng. Bizwa kuanzia 2013 na mpaka sasa tugali tunaumia. TJ MCA ng'eyo ni to development mani kari kani kechi governor committee ji ginene timo legislation. Yes, gin ginyalo mana propose bills. Yes. Iwinjo for consideration. Lakini king'iyo tiji governor, ting'iyo tiji MCA opogore. MCS go bende omakore amen ka gitudo achiel kuomgi ewi gajo moko kuomgi ewi manyora tichgi. Mheshimiwa anasema tutulie. Jikoro magajwang' tich ber ma ichude chudo machiwo geno. MCS ywak ni mondo duol marango osara pacho ka SRC opod ni gimoro matin. Ni matin ema pong'a data. Walter Nyabaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Piny owacho yango ni gisechako chenro mar kawo okang' mar chik ne jotelo matiyo e apise piny owacho ma oyudi gi mibadhi. Ibiro chungi mondo mi gikaw ting' mar gimoro amora ma olal e apisi piny owacho. Maendi en kaluwore gi oboke ma owuok e migawo mar jotije piny owacho ma oyango ni mibadhi mosemono sirikal chopo chenro magi makare. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Kayor tieko mibadhi ma osebedo ka ogo tache thoth apise mag piny owacho, migawo mar jotije piny owacho yango ni gisechako chenro mar rakore gi midhiero ma kamano achiel kachiel gi apisas mag sirikal ma ibiro yudi gi mibadhi. Migawo no wacho ni mibadhi osebedo badho ne piny owacho chopo kare chenro mar bottom up economic agenda mane geto timo dongruok ne jopiny. Mibadhi no osekelo lal mar mwandu, kethruok mar mwandu mag piny owacho, tiyo aoyaye gi pes piny owacho, keto tenge omenda ne chenro ma ok owinjore, kuo mar omenda kachiel kod golo omenda ma kwan ne ok owinjore gi mano mowinjore bed ni golo.
Migao no yango ni ibiro keta pisa mag piny owacho bedo kod ting' e mwandu mag sirikal ma olal ka oyud ni ok giluwo chike mata omenda mag piny owacho. Gitiyo marach gi omenda mag piny owacho kod rem chulo gope mag piny owacho kaka owinjore gi omenda ma otengne gope makamago. Ponono ne oyuda pisa mar piny owacho gi ketho mar mibadhi. Migao no owacho ni ibiro kawnegi okang' mowinjore mar chik kendo ibiro ketgi gi kaw ting' mar mwandu sirikal ma olal kama oting'o chudo mag omenda molal, duoko mwandu mokwal gi mamoko. Kaka yor neno ni chik makama oketie tim, piny owacho omiyo apise omenda mag apise piny owacho nyaka tarik 14 dwe mar 4 higani mar nywando kengegi ei chike matawo migepe mag omenda e apise piny owacho. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Riwruok mar jotich e mbalariany ma Nairobi UASU koro dwaro mondo sirikal oriembe tich jakom mar duol mar mbalariany no Ngire Amokowa Anangwe. Kotelnegi kod jakom mar UASU e pacho ka endi Grace Nyongesa, UASU lero ni telo marach, mibadhi kod tiyo arietha gi omenda mag piny owacho sani mohinyo sekta mar somb mbalariany. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. E okang' machielo mbalariany ma Nairobi oyudore kama tek. Solidarity forever. Riwruok mar jotich UASU seyo ten duol mar mbalariany no kuom gima giwacho ni telo mar agoko, tiyo arietha kod omenda kaachiel kod sando gima jotich gima kidek wito tat somo no e dand guogi. E twak margi kod jofwambo, UASU dwaro sirikal mondo ring mapiyo kendo res mbalariany no e lwet duol mataye ma giwacho ni nyalo biro miyo mbalariany ma Nairobi podho. The University of Nairobi as we know it is dying. That is the truth. And we say this not to create panic or gin up unnecessary attention, but out of our care as UASU for this great national strategic institution. University of Nairobi has been hijacked by buccaneers, and it is now a theater of intrigue. We have seen Moi University being strangled to death in our eyes. Public universities must get the protection they need. We are calling government to protect the University of Nairobi. It's a national asset that the public has invested for so long. We cannot allow it just to collapse. Jopuonj gok mor kod chenro mar higni ariyo manyocha oyangi kod duol man mbalariany no ka giwacho ni otime ataro mar chik ma ok onywando kata pachgi kendo chal ka gima iko mbalariany no mondo bi ouse. This document illegally wants to tinker around with the composition of the council so that it includes legal and management experts who we know already are identified. Staff are unaware such a document even exists. They are uninvolved. Gilero ni kato bedo ni mbalariany no sani laka gi chonge kalore kod omenda mamedo mana duono. Duol mar skul no motelne kod Ngire Amokowa Anangwe ogero chenro madhi medo yako omenda matin ma mbalariany no odongo sani. The Chancellor is also going ahead to become a cost center by even establishing an office around the towers. All these are cost center issues, yet we are talking about an institution that is in financial dire straits. That document, again, burdens the university by suggesting that the council should have bi-monthly meetings. The cost of hosting council in one session is close to $500,000. The Chancellor is having a viola, which is being paid over $500,000 shillings by the university in current per month. He has 10 security armed police to guard him. He doesn't have confidence in this nation. He's from a different country, from outside Kenya, and if he thinks that Kenya or Nairobi is so unsafe for him, he should go back to his home country. UASU koro dwaro mondo duol makedo gi mibadhi EACC okaw okang' ne joma sani ong'amo dhoggi ne yako mwandu mag mbalariany no. Business people out here and politicians that are now struggling with what to take from the university. There's some who have actually eyeing land that is just behind KBC, the studio there, between Boulevard, around there, apartments that belong at the graduate apartments. They want to grab it. This is a fact. Let them say it is not. UASU geno ni sirikal dhi winjo ywaggi kendo kawo okang' mowinjore mar reso mbalariany no e lwet achudhe. It shall never be divided. Simpros Okinda, Ramogi TV.
Duol mochung'ne keyo yedhe pacho kae KEMSA bando piny owacho mag counties ma pacho kae ndio omenda maromo siling bilion 3.5. KEMSA kokalo kuom jakom mar duolno kod jata tije ma kojolo golo kwayo makamano mar yudo omenda mabiro konyo e chulo gope mag counties kaka yor neno ni chenro mag counties ok ochung'. Ne giwuoyo e kaunti ma Mombasa e kinde romo mar neno ni chenro mag thieth ne ji duto oyudo sir motegno ka duol mar KEMSA to wacho ni nitiere yedhe moromo ne jotuo mag ayaki ma osebedo gi luoro kaluwore gi okang' mano kawo gi jatend piny America Donald Trump mar ng'ado kony mag yedhego. Of course, there are issues that are on our way, issues of long outstanding debts by counties and other stakeholders that we do business with. We are in talking terms with them, and governors and the management of counties. We're really in talking terms to have these debts settled as soon as possible through very, very proactive measures, making use of the prevailing laws that have been enacted around the Facility Improvement Fund. We play a very, very critical role kwa hiyo program ya Shisha kufaulu. Na nataka kueleza wa Kenya ya kwamba sisi kama KEMSA tumejitayarisha, tuko tayari kuplay our role kuhakikisha ya kwamba madawa zinapatikana katika nchi yetu. Maswadi yu moro machuo kudogo bagndaka matin kikidi mabura ahinya. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Kamoro achiel ganyuola nete gin jokwoge madongo kapo ni nitie ng'ata kanyo mawinja asayi ni konya please. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Greenhouse inch wapidhe nyanya. Nyanya ne gimoro biro ne dwa mako miluongo ni wilt, bacterial wilt. Koro wapidho cabbage ni as a biological control mar the wilt. Alot mar ang'ina ni dwaro pi mang'eny. Idwaro ni lowo ng'ich ne seche te kata umodho mana maber. Then the other problem wan go be maduong' en pricing. Kaendi pok ji odhie pricing mar per kilo. Ng'ato dwa ni kabich to pimo e lwetene to wacho ni ma mima. Indulge in the moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Warwako Kenri do ma Migori dhi nyime kod tiego ruodhi kod jolupgi e kaunti ma Migori e weche mag chike to ahinya motenore kod lowo.
kaka jafwambo marwa George Juma leronwa chenro go geto miyo gi nyalo mar yalo buche mag lowo e yo makare moluwo chik. Cases go mag lowo to ahinya mago ma ipogo kin familia kata ma iloko e nying ng'at machielo osebedo ka medore e doho ma Migori e kaunti ma Migori. Maloyo cases 350 sani osechwal e doho ma Migori bang' winjruok tamore kind anyuola kod jogo eko ma onyiewo lowo. For the High Court, I think there are over 50. For the lower court, because now the jurisdiction was taken back to the Magistrates Court, there's a lot. 300. About 300 or so for this place only. Jang'ad bura e doho malo ma Migori Anong'injo wach ni biro ne chike mag lowo ok oseber ka iluwo makare kod ruodhi e kinde ma ipogo lowo e kind familia osekelo pek e tieko cases go mag lowo e doho. You have succession matters which take so long. You know, you can have a grant and you do the confirmation, but you find that sometimes other people are left out. When they are left out, they'll come maybe even after 10 years. Maybe they were still minors by the time the succession was being done. If the chief identifies the beneficiaries, all of them, we will include them. And then those problems will not be there anymore. Ong'injo wacho ni mae bende osekelo kata gwandruok kaachiel kod nek e kind anyuola. And when that happens, then many other things arise, including murders, and including a lot of disturbances around the home, disharmony in the family and all that. So we felt like we should talk to them. E okang' mane ni wechego mag pogo lowo kata loko lowo e nying ng'ato machielo otim makare, doho ma Migori dhi nyime kod tiego ruodhi kaachiel kod jolupgi e chikego mag lowo. The chiefs are stakeholders in the Court Users Committee, a very major stakeholder. In terms of the succession matters that we have, they are the ones who write letters to identify for us the beneficiaries, the widows and the widowers and the children of the deceased. So sometimes we find that their letters are forged, and the people who come to seek to inherit are not actually the beneficiaries. And for that reason, many people lose their inheritance. E kinde puonj manie obag katiegruok ma jopuonj ma Migori Teachers Training College, ruodhi kod jolupgi noyudo puonj nyaka yo ma ginyalo ndiko kata barupe e weche mag lowo ma yore doho. We talk to them and tell them what is required of them, what we expect them to do when writing those letters, and even assist us to bring the beneficiaries to court when the grants are supposed to be confirmed. They take it and some of them start selling the land. There are many matters that the chiefs deal with that have legal implications. Commissioner ma Migori Kisilu Mutua mabende chope tiegruok ne wane ruodhi mathoth pok obedo kod tiegruok makare e weche mag chike kabende opoyo doho kuom kawo okang' machal kod mae. As a national government, we have not trained the chief. We thought it is very wise to use the knowledge that judiciary has. Tend doho ma Migori yango ni cases mathoth mag lope machopo e doho biro nikech ok oluw chike yo mowinjore e kinde ma ipogo lope e kind familia. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sirikal kaachiel kod riwruoge moko mag piny owacho yango chwalo paro mar chik mageto chiwo chudo, bero arita kaachiel kod duoko nyadhi ne tije ma ichiwo kod mine pachoka kaachiel kod jochiw arita ne jotuo. Paro no yango keto ratiro marom e kind joma chuo kod joma mine e dongo ngima mar anyuola, bero weche yuto kokalo e chiwo arita kaachiel kod bero ngima joma mine kod nyithindo e kuonde mag tich. To kaka Cynthia Onyango chiwo ler, jood bura kaachiel gi senators mane oyuore romono bende okwayo sirikal mondo ne ni omi joma mine chudo mowinjore e kinde ma gintiere e yueyo bang' nyuol. Duto manochuo kaachiel koda mine, joma mine kawo mohewo seche 4 ka gitiyo tije ma ok chulgi, ka joma chuo to kawo matin ne saa 1 odiechieng' ka odiechieng' ka gitiyo tije ma ok chulgi. Pogruok mar mohewo seche 3 e odiechieng' kodiechieng'. Kaka okang' mar kedo kod akweda e kind chwech ma opogore weche tije mag pacho kaachiel kod chiwo arita ne jotuo, sirikal oyango chwalo paro mar chik mageto keto marom tije ma itiyo kod chwech ma opogore mondo konye bero ngima oganda duto e tije duto ma gitiyo. Giwacho ni kata obedo ni joma mine tiyo tije mang'eny e dala, tich ma gitiyo ok osemi nyadhi ma oromo kendo chudo ma owinjore bende ok osemigi. Mostly men and women who will be spending all their time, as we are going to see the statistics in a short while,
doing or providing care, and no one cares. At the end of the day, you are like you have not still done work. And even the effort to even calm a baby who's crying the entire day, that's a skill. And so we will need to recognize some of those things that are remain invisible for us to demonstrate the need to invest in the care issues. Parono mar chik bende oyango puonjo jotije marito jotuo, jotije mag ute kachiel kod jotije duto machiwo arita mondo konye miyo gi chudo kod nyadhi kaka tije mamoko. Ma bende igeto ni biro konyo e kedo kod tuoche mag obwongo mahinyo chando jogo marito jotuo e kinde ma gidwaro kony. Who cares for the caregivers? For those that we know who have had patients who are terminally ill, you end up get affected so much as you are taking care of the patient who's about to die. Now, who takes care of your mental health? Who takes care of your even physical health? And who even pays for the time that you are spending taking care of that patient? Catherine Omanyo korka kore wacho ni dwaro nitiere mar joma odak konyore tije mag ot mondo kel ranyisi mar tiyo kanyakla ne nyithindo to ok neno dichuo matedo kaka ng'at madhako ingo gi teko. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay, Dr. Joyce Bensuda, bende okwayo jokanyo mondo sir parono. The responsibility both at home and outside home should be shared. It is actually not a weakness if a man decides to go to the kitchen and prepares a meal. It is not a weakness. This will bring a lot of respect in families and even bonding. If my husband is cutting onions and me am putting oil in the sufuria, the babies see daddy and mommy as a team. We want this policy to be translated into reality. We want support. We want the people in informal sector whom we live at home, whether taking care of the cattle, whether taking care of our children, to be appreciated, to be trained, to have civic education so that we are safe and secure. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Okay. Koro, Sirikand County ma Homa Bay ka omakore gi riwruok mar Habitat for Humanity Kenya osidayanga chenro moro mar lony manyasani mar kano nonro mag lope county madhi konyo jopiny e yango lope kod tieko mibadhi e weche mag lope goeko. Chenro no bende geto neno ni Sirikand County ma Homa Bay ok oyudo lal kaluwore gi osuru mag lope ma ichoko kowuok kuom weg lope manie bombe kod alwora margi. Chenro no oyangi ni biro konyo yango lope e bombe mantiere county no kendo jopiny bende dhi yudo yot e yudo nonro mag lope e bombe goeko. Habitat for Humanity Kenya wacho ni dwaro margi en neno ni county ma Homa Bay obedo gi thuolo ma jopiny nyalo ng'iyo godo chal mar lope ma ahinya to minyiewo to gi miuso bende. Yanga system mar lo mar ng'eyo ni lopi ni kama nade kendo pesa dimo nego bedni chulo kata lobni ben mari inyalo donje mimany search gi gik makamago makoro keti e yo manyasani manie kompyuta. Ok ni koro idwa dhi wuotho ka land idhi iduogi. Mae osetim ne towns ochiko. Homa Bay, Ugis, Ndiwa, Mbita, Kindu Bay, Asumbi, Rangwe gi Mirogi. Koro kuonde gi emosechak go kuonde ochiko gi. Koro kaka wayawe ayanga ni inyalo dhi e computer midhi ng'i e system mantie kani homabay.lims.dat.co.ke. Ma en okang' maduong' mar kedo ga chudhe gi nikech sa asaya ma ng'ato kong'eyo kumonyalo yude information mar lo kata kidhi ka lo tiyudo ni file nopandi iklong. Sani kae onge ng'ama nyalo pando file nikech gimoro amora koro nie kompyuta kanyo inyalo nene inyalo yude. Koro en okang' maduong' mar kedo ga chudhe gi. Sirikand County ma Siaya kokalo kuom migawo mar kit chwech, rowere kod tije ma oganda ochako chenro mar jiwo joma mine matimo ohala e kaunti no mangima. Kane wuoye nyasi mar chako ayanga chenro no, jatend migawo mar kit chwech, rowere kod tije ne oganda miluongo ni Judy nowacho ni chenro no geto mine matindo manie ohala ma seche mwuoyeni. Judy bende wacho ni kwan mine go magigeto romo 300 ma ibiro chak godo kendo ibiro tiegi mar mondo migi yud nyaka sir mar piny owacho ka chenro no endo. Gichano chiwo mabul mabiro konyogi e kinde ma gitimo ohandgi. Bende oyango ni gigeto rawere go
jogo manigi ng'ol ka bende gigeto chiwo kothe mag yien kaka yor nyayo arita mar alwora. To chuny dala en mana miyo, emomiyo wachako gi mine. Pesa mar ohala to nitie. En mana ni jowa ok ong'eyo kaka ginya yudo pesani gi kaka ginya tiyo gi pesani. Emomiyo waketo puonjni mondo ochopne mine matimo ohala. Pesani nitie National Government miluongo ni Women Enterprise Fund. Koro mano be wapuonjogi kaka ginya yudo. Puonj mokwongo ni wa target mine 300. To ka watieko mine to dwe manyien wachako yudhe. To dwe mar adek no kendo watimo joma nigi ng'ol. Pes biashara ma watimo tin, pesa mwaloko godo ohala tin. Koro wakwayo ni kanyalore kadwa yud yo, onyiswa ni nitie kaka wanyalo dhi holo. Oganda moko luoro dhi e bank nikech paro pecho ni jo bank pecho. Koro wakwayo gavana ni orie bade kanyalo chopo kuomwa kaka mine mondo medwa gimoro wachor kodo biashara magwa ma wan godo. Gwen ko kel gima thago ahinya en chiemb gwen, feeds. To kose yudo feeds bo nywa jek to wang'e ni wabro dhi mbele maber. Kendo nakwayo ni mondo med rango kata yudhewa onge tich. Makoro kapo ni yudhewa nyalo yudo kata biashara no en tich. To yudhewa koro biro bet ka giyudo gima gitimo. Yudhe odonje timo moko maricho nikech gin idol. Jatend piny Kenya William Ruto telo ne nyasi mar yango chenro mar keyo teko sitima ma ikawo kuom chieng' ma idendo ni Kenya Off-Grid Solar Access Project. Jatend piny noyango chwalo teko sitima mar solar e kauntis 13 pacho ka endi ahinya mantiere kuonde ma oro ng'enye kendo pok oyudo sitima nyaka kawuono. Nyasi no mane obagi Stima Club e boma ma Nairobi okelo kanyakla kambi mar keyo teko sitima pacho ka en Kenya Power kachiel kod mano mar REREC. Iketo sei mar chakruok chenro madhi muonyo maromo bilion 11.6. I want to pledge the support. I have given very firm instructions to the ministry, to REREC, and to Kenya Power to develop a mechanism where we will light up those estates in those areas of Nairobi. It cannot be that in the capital city of Kenya, there are citizens living in darkness. For communities far from the national grid, solar power offers the most practical, cost-effective, and immediate solution. That is why the government of Kenya, in partnership with the World Bank, is implementing the Kenya Off-Grid Solar Access Project, commonly known as KOSAP. Through the last mile connectivity program under the Kenya Power, 1.2 million customers have already been connected through REREC. We remain committed to achieving a 100% clean energy grid by 2030. Wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Tusikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume, hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Lwedo chweyo. Koro sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao.
kik bai. Konyauru! Asayo mondo konya! Devi kaka moro achiel kanyuola nete, gin jokwoge madongo. Kapo ni nitie ng'ata kanyo mawinja, asayi ni konya. Please! Gineno ka wantie a strong connection. Wachna kuma Dolly mamsintie sani. Nango halin. Ini wuoyo mana ka gima Dolly en osiepna, ma en kapok odhi kamoro amora, nyaka kwaya thuolo mar wuok. Waya anang'eyi maber. Adwani wachna kuma Dolly mamsintie. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Yore mang'eny mag bik gin duto makende. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Madonjane weche mag tuke ni Jane Ndirangu e jaloch mar Shabiki ya Vieta ma Germany. Jane noyudo loch mar $500,000 e tugo motisi ni Players of Love. Tugo makamano biro dhi nyime nyaka giko dwe mar 2 ni mar miyo jok moherore thuolo mar yudo omenda. Maeri en mana juma achiel kende bang' jaloch machielo yudo $500,000 e Shabiki ya Vieta. Ndirangu notiyo mana gi $50 kende mondo mine oyud loch makamano. Jane en jatich mondiki e skul moro yon Narumoru kendo wacho ni koro odhi ndikore no wuon. Hii mchezo niliona watu wameanza kushinda kwa TV, ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikaona wako na weekly, kuna mtu anaweza win 500, nikajaribu na nikapigiwa simu siku ya Jumatatu, nikaamini mshindi wa 500,000. Nilifurahia hadi kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa, nianze business yangu. Bas wanere sadeka Nyasaye yie nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi deno Ombija taya nyakuar guok ocha pesa. Wanere sadeka.
it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yeng tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duongba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo wa. Waluong ne polisi. Yes, ayuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Kidwa yawo duka, gima nyaka ikwong ing'i en location. Aluora man kanyo no, bende dhano nitie. Nitie gima ni lal. Ang'o miyo timre ka ng'ama wiye rach? Naketo node mag 500 kae, okayud kata chiel. Oe mar. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi. Thirsty for more. Jumani janeno mar wadwa na nyisi ni kawuono wadwa wuoye kit pith mar alot mar ang'ina kata kihero cabbage. Ginang'o ma ini wuon ing'e kit alot ni. Thoth ji sani kaluo kayo osebedo ka pidhe kaluore gi kit size mare kata kony ma bende osebedo kokonyo go ji aluora ge. In kaka jalno ma bende neno chenro wani odiochieng' ma kawuono bende diher ni pidh alot ni mondo konyi gi jogi kata ka ini wuoni tiyo kode ka gino mabende nyakonyi korka pesa kata ohala. Omiyo chenro mar juma ni antie kamoro ni Homa Bay County, Rachuonyo East, location mawadendo ni Kokwanyo. Odiochieng' ma kawuono an gi japur miluongo ni Eliud Otieno. Jal mabende nigi lony mopogore kaluore gi kit cham ma en owuon opidho. To odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye kit pith mar alot mar ang'ina. Yiena mondo akaw thuolo mar rwake chenro mar juma ni kaka pile denda ni Alori nyaka Black machiegni. Wow, Alori. Karibu. Karibu. Mang'eny. Thank you so much. Karibu, erokamano. Erokamano. Wantie gi Zak, they are Maza. agronomists. Amor kabisa. Kamano. Erokamano. Kawuono wacho na bia limu. Kuma biro na mokwongo. To achaka wacho na nuo. Wambe warwaki kendo warwaki kabisa. Edo kaka opogore ka sani nyanye manitie. Malo kucho to njugu gimoyugno no mano njugu. Koro odwa terie kabich nikech kawuono mele mar kabiche maneno ka omori. Erokamano. Koro wadhi e kabich.
Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo odiochieng' ma kawuono. Iluonga ni Eliud Otieno Ochieng. Mae kama wantie iluongo ni Kokwanyo location. To wan sub county miluongo ni Rachuonyo East, wan jo Homa Bay County. Arwakou ahinya e pinywa ka. Inyalo terowa okenge kata process mar pidho kit alot mar ang'ina ni kata cabbage? Cabbage en alot mana madwa chalo gi skuma wiki. Pogruok ne ni en koro ong'ino. To pitho ne bedo mana chalo kaka skuma wiki. Nikech en bende gime kuonge timo kuonge imanyo kodhi. Kese manyo kodhi maber, kaka wan kodhi mwa pedho ni iluongo ni Gloria F1. To Gloria F1 ni be ober no mabera nikech be en mwaneno ka environment maka osiute. Kendo kuonde mipidhe waneno kodhi maber. Ipidhe both a greenhouse to gi open field. Kendo ka indika wang' ineno, wang' ning'e ka alwora mar greenhouse kama nitie kabich moko mwa pidho, gin koro gichalo gima nie open field. To iye ka to koro en inside a greenhouse, en beto liet matin. Koro kabich kapok kiseyudo kodhi tiloso seedbed maber. Kiseloso maber kabisa mipuodho miketo ne mbolea tiludo. Kiseludo to pi oyudo maber, kato kabich tiye mayot, ok theki. Mano yo achiel minyalo loso seedbed. To tinde sani be nitie yo masani ma watiyo gi gik moko ni seedling tray. Nitie tray moko, nitie tray ma wakele e lo molosi, ok en lo aloya, mwaluongo ni pitmos. Koro kwaseketo gi pitmos no time wapidho gi, to kabich wuok piyo to kawo jumbe 3 kende to seromo. Seche ma irite oticha tiloso kama idwa pidhe. Koro kaka wan anyalo wuoye kaka kipidhe gi oko kata kipidhe greenhouse. To kawuono agombo mondo jowinjo oyiena mondo awuo mane e greenhouse. To ka nitie penj moro amora mipidhe go oko bwanyalo wacho. Koro mae gima iluongo ni seed tray mwapidho gi. Koro kwaseolo lo miluongo ni pitmos ka, to wapidho seed achiel. Kato waolo ne pi. Pitmos no nigi gine moromo, nigi manyiwa moromo, koro kwathagre gi keto manyiwa. Koro koseti, koro mae gima wacho notieke e jumbe 3. Kato en ready, wawuodhe wadhi pidhe. Ang'o mano mijing'o kata motivation kata gombo mar pidho alotni? Mokwongo, kendo amedo go erokamano ne Joramogi. Kanwa features kuma wiki, ji negona simu mang'eny. To jomoko be negona simu ni to kabich be kibede. Koro aparo ni to ke kabich be ji dwaro. Jomoero kabich ng'eny. Kaito kuro ema okela mondo apidh kabich. Koro kachaka yudo gi wach moro ni kabich ne dhi duoko na wilt chien e greenhouse. Koro to omedo aja saidi mondo akel kabich. Mokwongo kaka marwa ni nwapidho e seed tray. To ka ng'ato pidho ok e seedbed, to nyaka ikwong igeng'negi iket tipo. Ikwong igeng'o ne tipo mondo ka koth ochwe maduong' to kik run off ywere kata med yike mang'eny. Koro omiyo wakwong wakedo nega sambro moro e wiye mogeng'one. Mano mokwongo. Mar ariyo, gimachielo mwamiye, wamiyo wuoyo. Wan watiyo tego wuoch dhiang' nyaluoni, kendo wayudo ni ber kabisa. Mar adek, nitie kute moko manyalo chame, manyalo ng'ade. Koro nitie yath ming'iewo migoye to riembo kutego. Kato koro kabich ber. Pogruok mane mantie kit alot ma opidhe greenhouse aina kuma wantie ni gimoket oko kata open space? Greenhouse wani kunene kaka nen ni greenhouse inchi wapidhe nyanya.
To ka nyanya nosewuok to wanafwenyo ni nitie there was some small problem gi nyanya ma nyanya ne gimoro biro ne dwa mako miluongo ni wilt, bacterial wilt. Koro wapidho kabich ni as a biological control mar wilt. Koro emomiyo wa decide neno wapidh kabich iye kan nikech be rotation kata greenhouse nyaka tim crop rotation mondo oywa tuo mang'eny go. Koro mane omiyo wa decide kwaseyudo advice from people ni biological method is better than spraying chemicals mang'eny ni mondo unegnwa tuono, to be ji osetemo onge chemical manego bacterial wilt mayot ageng'a. Koro nwafwenyo ni the biological means ni ber. Koro nwa decide ni mondo wabi watigi greenhouse. So the first advantage ma greenhouse, momiyo nwa decide on greenhouse was to control the wilt mane greenhouse. Number 2, greenhouse is very convenient. Nikech ya kabich ka nie greenhouse kama tuoche mang'eny wageng'one. Nikech greenhouse ka chieng' moro makech madwa chare ka en oko cha wasegeng'o gi gima ni malo no. Then yamo donjone nikech maendi en net, insect net. Koro kute moko madwa biro ni dwa chame onge kama gidonje. Koro geng'negi. Then kawuono to wadonjo mana nikech wasechopo level mar harvesting. Kapok ji odonjo ka to kuch ka ok yiene ji donji, iloro kuchocho. Koro nitie gima inyalo lute tiendi mondo neg tuo moro amora minyalo donjogo, kato koro kabich oling' maonge tuo moro amora. Then also the cost, iluongo nang'o, maximizing space. Ing'eni kama wapidhe maendi, magi gin kabich 1,000 kama tin ni. To maendi ka nikete field oko kucho, tichiegni kawo nus eka kama duong' ema kabich 1,000 donje. Koro nitie maximizing mar space kitiyo gi greenhouse. Other than maximizing space, nitie kaka chemicals idhi tiyo, nitie cost savings. Idhi tiyo gi chemicals matin. Nikech tuoche thin. Koro gima idwa spray ka onge. Then gima duong' moloyo ni soil be okonyi rito ma concentrated. Alot mar ang'ina ni kata kabej dwaro pi marom nade? Alot mar ang'ina ni dwaro pi mang'eny. Tek ni ok en pi mochung'. Tieni ok onego bed ni en pi moflad mologi. But idwaro ni lowo ng'ich ne seche te kata omodho mana maber. To nitie stage moro ma kosechope to koro iwene pi matin. Kech kiketo pi mang'eny to nyalo kuot mang'eny ma koro barre. So ena pi ma moderate ma ok we lowo tuo. Sensitive ka lowo tuo to ong'wony piyo. So kiyiene ni lowo tuo. Emomiyo wahero ni itime irrigation. Kech open field ok inyal predict. Koth nyalo lal kata juma achiel, jumbe 2 ma kabich tuo nie pap. Koro watemo advice jopur ni gima ber ipidh gi irrigation. Kama inyalo yude pi. Kaka wayudo pi, wago pi kwa ya aora miluongo na wach. To bire tangi kucho kata koro drip line ema kele ko yawa ne. Sasa moya pi to pi bira ka. Erokamano. Nyakwara Mogi Ajuang, wadwa ni wakao dakika moko machuok wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Konyauru! Asayo umondu konya! Devika kamoro achiel ganyuola nete, gin jokwoge madongo. Kapo ni nitie ng'ata kanyo mawinja, asayi ni konya. Please! Tungine no ka one take a strong connection. Wachna kuma doli mamsintie sani. Nango halin. Ini wuoyo mana ka gima doli en osiepna, ma en kapok odhi kamoro amora, nyaka kwaya thuolo mar wuok. Waya anang'eyi maber. Adwani wachna kuma doli mamsintie. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt.
Machiegni kendo janeno marwa kidieny mar ariyo ka odiochieng' ma kawuono adwa na pari ni antie kaunti mar Homa Bay, Rachuonyo East, Kokwanyo location. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar alot mar ang'ina kata kihero cabbage. Wadwa ng'eyo kit nafas kata spacing ma onego bed ni bedo e kind cabbage achiel gi nyawadni. Daher ng'eyo japur ma wan godo odiochieng' ma kawuono ni to nafas bedo machal nade puodho kae? Kaendi nwatiyo gi drip line. Drip line gin pipes matindo tindo makelo pige. To drip line gin 15 centimeters apart. Koro wakala ariyo kata wapidho e kinde kanyo. Wakala achiel kwakala achiel kata odong' 30. Koro waketo each 30 centimeter apart. Kendo lachne be 30 centimeters. Mineno kwa keto drip line ariyo per bed. Gin managerial practices mage kata rita mage ma iniwuon kaka japur itimo kama ka samikeyo kata samitero cabbage gi chiro tiyudo yuto makare? Mokwongo en very important mondo wadhie cost saving. Tiendeni wa make sure ni wa save cost kaka nyalore. Koro wawuok e gik moko miketha mang'eny. So achiel kuom gik mwatimo en ni wa make sure ni wang'eyo kodhi maber madhi nyaknwa. Mar ariyo watiyo gi yore ma ok nengo gi tek ahinya. Kaka sei wakelo manyiwa mana mar dhiang'. To koro miyo waketo manyiwa mar dukacha mana matin. Kanyo wa save cost. Then other cost saving measures mwatemo wa save on labor. Nikech pur en very labor intensive. To nikech en labor intensive, naturally ng'a dhano nyaki bed bute. Kaito odhi tiyoni kendo giri no bedhe tem maber kake dwaro. Koro ing'eni kiweya ni in iweyo sime migoyo ni wang'o tema mano asetemo mayudo kok donji. Mayudo ni the best practice and the best managerial practice and to be there, bedo kanyo physically. Ineno gimitimo kendo idhi mbele. Then lastly, pur ka weche ne thoth. Dhana kan kama ok ding'e gimoro amora. So nyaki kel expert. Kama incha yudo mabe agombo mondo ang'isi nyikwa Ramogi. Ni ng'eny jopur orelai e expert mantiere e agrovet. Nikech jokande gin jouso. En gimogomba ahinya mabe kaber to de giloko kitgino. En gimodwaro maber ahinya nang'o ouso gigene. Koro biro manyo ni yo moro amora ma mondo ng'iew go giri. Koro dhi ng'isi ni ma dhi timo ma. To ng'enygi, I'm sorry to say, ng'enygi ok otimo agriculture ma practical. So it is important mondo ibed gi an expert. Omi wan kaka farm wani wantie gi an agronomist. Chiro kata market chalo nade sani mar alot mar ang'ina? Pod watiyo gi local market. To kata kwa temo nwuok oko matin to watero Ugis, watero Kindu, watero nyaka as far as Homa Bay to rumo. Kamoro be nitie samoro ma ka johala ogine to gibire puodho ka to gikawo. One very flexible. Cabbage ni ng'eni wach ne thoth. Mokwongo tik onge gi sukari. Koro bedo no onge gi sukari no, ji chame nyaka joma nigi diabetes. Bedo no onge gi sukari no, miyo kata jok manigi tuo mar heart and convenience ginyalo chame. Other than that, cabbage nigi vitamin. To cabbage be nigi ka istagi ich ma digestive system, ich ma digestion thago. Kichamo cabbage so release. Ka yine dwa kuot ka gimidwa ikata jiro gwe. Cabbage no e yadhe. Mano gima pok ijionge ni cabbage no kidhi loso maber tichamo
to iduogo maber teno o improve digestion. To gik mang'eny gin gik mang'eny ma ok dang' awach gi te to ber kabich to ng'eny e dend dhano. Challenges to nitie. Mokwongo nitiere high cost mar samoro petrol, nikech mondo wago pi ka aora nyaka wago gi petrol, so high cost nikech pi kore dwaro throughout, so mano raise the cost. Then number 2, and still on the high cost, the inputs kaka yath migoyo sani nengo gi tek modhiero kata gima timore. Ki compare kata higa mokalo gi sani, nengo yath migoyo go dhi malo. Then other than that, yedhe ma correct midwaro tin e agrovets ma koni gi. Ok ang'eyo nikech maybe ji ok kawo gi mang'eny, ting'eni gimiyo ji gima gin go. Ting'eni kidhi dwaro gima specific madhi konyo ni gima idwaro, tiyudo ka ng'eny agrovets tin go onge go. Then of course nitie challenge mar market, which is obvious. Ni seche moko gigi ready kaka wan wa rely on local market. Sani kabich wani ochiek to nyithi skul oloro, so it means ni nyaka wadhi wamany kode market elsewhere. Then the other problem wan go be maduong' en pricing. Kaendi pok ji odhie pricing mar per kilo. Ng'ato dwani kabich ki kabich ogo nengo ne be owinjo mana gi lwete, opimo lwete ne to wacho ni ma mima. So ka en situation moro ma it is standardized ma ipime kilo, koro ing'e ni per kilo en ma it makes work easier. And a couple of challenges nitie mar samoro although mano to want to pokwa experience, iketo ng'ato notini ka to okotim the correct thing. Sana sachi miketo manyiwa, nitie manyiwa moko mawang'o mimea. Koro kiwe niketo ni manyiwa, in kiduogo to yudo kakare alot owang' to gima owang'i koro in ikia. To wan wase discover ni kare manyiwa nitie kama kokete to wang' alot. So those are challenges mag wan go samwa pidho kabich. Erokamano. Anto pod amedo jiwo nyikwa Ramogi ne chiemo gi mwandu ni e lowo ka. Nitie joma kunya nyaka piny nyaka wang' yud gold. Tini ng'a ok nyal kunya nyaka piny mondo yud gold no, in bi wapur. Mokwongo, pur kipuro to gima nyinge nindo kech onge program ni. To kisewe moki nindo kech, ochako kelo ni pesa moro matin. Ere ng'a ok dwar pesa. So pesa nika makate in gi pesa makate ka arambi moro ni e kanisa inyalo chulo. Wuoth moro komaki ok ikwa ng'ato pesa. Idwa dhi e liel moro, kidwa timo giri moro ok ochuno ni nyaka ikwa ng'ato pesa. En pesa miyudo mana ka e lowo ka, lope matimo nono mang'eny gi e yuda ka. Ka ok kamano to karwa ka ji nyalo limowa, kendo ang'eni nitie jomoko moseng'eyo mabira nyaka e farm ka limowa. Wan gi farm maduong' koa malo kucho nyaka loka kucho. Ji bire nenowa kendo wan free. Jomok nyal chopo to waja chiwo namba. Namba wano ng'at madwaro penjo kata penj moro to yudo wago. Kata idwaro mana agronomical services midware ni mondo wabui iri mondo watimni mage ma. Kisechopo kodwa e namba no tiyudo wayuda. Namba machiwo en 0727 kaito 746
886. Koro magi wacho ni baina magi wadhi golo gi kawuono Oh. tomorrow. Gin bread. Gin bread. Yeah. Very, very good. Oh. No, koro seromo. Oh. Koro seromo di chiro ya. Ai. Ya. Ve mundo. Koro iweya e lwet jalony. Erokamano. Ber. Idhi nade? Adhi maber. An iluonga ni Zak Otieno Okelo. Agronomist. Yeah. Erokamano. In kaka jalony kata agronomist. Ma kit tich ma isetimo kuom kinde marom nade? Tijni nachako 2010. Kan kamoro ni Kitengela. Masana par ni en gimoro higni 14 kadhi 15. Katimo tijni. Atimo kabich, atimo kitungu, atimo nyanya, atimo kimoro amora minyalo puro. Maga ber. Gin kit tuoche aina mage manya hinyo kabich to ng'ato nyalo timo ang'o kamaka ogeng' kit tuochegi? Tuoche kabich nigi tuoche. Tuoche ma en godo tin ok ng'eny ahinya. Sana sana tuoche mag kute kaka thrips chande. To fungal bende chande. To kisebedo kod program mar kabichni, tibro panga chieng' mipidhe kabich ibro ng'eni kabich ni kosechopo wik makama onega tim ang'o. Koluwo wik machielo makama onega go yath mane mondo itam kute ka kik chope kabijino. Kabijino bro dhi maber to en mana tuoche ariyo, thrips ema chande gi fungal. So mago kisebedo gi program maber to kabijino lera. Ne jal ma bende samoro deher manyi bang'e koseneno chenro wa odiochieng' ma kawuono, ere kaka ng'ato nyalo tudre kodi mondo yot obedie samo manyi? An kaka Zak na inyalo yuda kokale namba mar 07 06 30 20 72. Inyalo nuoyo 07 06 30 20 72. Mane yuda. To ka in gi problem moro amora tiluonga kapok itime ma gino kethore. Iluonga ka gin gima kok wadwa chako. Tang'isi ni kidwa chake to wachak kama kok wadhi kama. Kiluonga kosekethore ting'eni ok anyal time. Mana bro ng'isi ni wagol mano oko to wachak manyien kaka an mang'eyo. Koro kokethore kochakore sano tipenja. Manyiso ni kata ka idhi e puoth ng'ato mibedo kikonye, in iwuon ibro bedo king'iyo kaka gini dhi mbele e puodho kata kaka otimore maber e puodho. Nikech kora ne dak tach gino. Koro bro chuno ni kasemako puothino tabiro ng'iye. Tabiro cheke kako dhi. Ka neno sign moro amora manyiso ni ma en tuo ma kama, tabiro ndiko yedhego, ora biro ng'iyo yedhego tikelo. To akelo ni nyaka iri kanyo. To wang'isi kata nyaka kaka itime, kaka igoye. Kisegoyo to puothi ni ne sawa. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano Lori. Ai. Odiochieng' ma kawuono adwa nagoni erokamano in jalo mabende ikawo thuolo ni mineno kit chenro ma kawuono nwarito kendo nwapangoni. Ka kawuono ne wawuoye kit alot mar ang'ina kata kihero cabbage. Achiel kuom gigo ma daher ni ng'e kuom alot ni en niya, ne jogo ma bende samoro gombo noduok dendgi piny, iwacho ni kitiyo gi alot mar cabbage ni onyalo konyi duoko del piny. Mar ariyo, ne jogo ma bende nigi health digestion system mabende samoro nigi gik ma hinyogi, iwacho ni kichamo alot ni bende oyomo del kabisa. To adwa ni ng'e ni achiel kuom pinje mabende tiyo gi alot ni kaka alot mabende gihero kabisa. Owacho ni Russia tiyo gi alot ni kaka alot mabende gigeno kendo gitiyo go odiochieng' mang'eny ndalo duto. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oronwa ote machuo kitiyo gi SMS namba marwa ma en 236000. To nikech iwacho ni gimoro amora machakore nyaka bed gi gikoni, ina mondo akaw thuolo mar goni erokamano in jalo mabende ni kawo kinde mineno chenro ni chakre no wachak tae nyaka sani wachopo giko. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Dongani ya Lori nyaka Black Oreti Masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.
boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo.